Machiegni to mokwongo magi thund weche mabende waikonigi lak sechegi. Jakunyumula moro majagni 24 owito ngimane okinyi makawuono tok bugo mar kar kunyumula sienyore kendo ike e gweng' ma Uradi Masumbi sublocation e kachungur bura Malego Usonga. Komachielo en obila e sub-county Marongo timo nonro ewi tho mar jago moro ma ike ni e diere ma ringre neno yudi e lori moro ma ojwang' e boma Marongo odhiambo manyoro. Lakteche mantiere tiegruok kata intern doctors moyo 300 ochopo e log tich mar migawo mar thieth ka gisundo mondo mi omigi barupe mabende duoko gi tiegruok makamano. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni jakunyumula moro majagni 24 owito ngimane okinyi makawuono tok bugo mar kar kunyumula sienyore kendo ike e gweng' ma Uradi Masumbi sublocation e kachungur bura Malego Usonga. Jakunyumula no mabindo yanga nyinge kaka Steve Rabuogi nerik ntiere tije mapile mar kunyumula kachiel ko jowetene mamoko adek kinde mane masira no timore kar saa 9 mar okinyi. Kalure kod jalup ruoth ma alwora no James Nyanga jokunyumula go ne ochako kunyumula kanyo otieno manyoro e tok chik koloso gi nyakalondo ni Nyanga oyango ni bugono ne osienyore kendo iko Rabuogi. Jowetene adego ne otony maonge hinyruok moro amora kendo bang'e yudo ringre Rabuogi kapok ne obila ochopo kanyo. Obila mabende wuok e tesend obila ma Kogelo ne ochopo kanyo kendo tero ringre Rabuogi e kar kano ringre jomotho ma Siaya County Hospital mochari ka irito mondo mi otimne bero. Nyanga okwayo jokunyumula e gwenge ma kono mondo mi kik donje bugo mag kuonde kunyumula otieno. Komachielo kaunti ma Migori en obila e sub-county Marongo timo nonro ewi tho mar jago moro ma ike ni e diere ma ringrene no yude e lori moro ma ojwang' e boma Marongo odhiambo manyoro. Ringre jagono mabende pok oyang malong'o nyoyudi gi moko kuom jogweng' makono manyochicha bang' winjo tik moro marach ka wuok e lorino mabende no ojwang' e bath ndara ka ochakore tarik 8 mar dwe ni. Jodak makono ne owacho ni lorino no ojwang' kanyo gi chuo moko 2 mabende no nyisogi ni gibiro duogo mo lorino kinyne tarik 9 mondo mi gidhi nyime gi wuodhgi. Wachia gari tutarudi kesho asubuhi. Asubuhi ya jana naye ikagutuka ikaenda tu hivyo sikuwaona. Jumamosi ikawa jioni ikakesha hadi wa leo. Mwendo saa 6 usiku nikiwa natembea nasikia vundo. Mimi ndo nistuka na mimi sikujua kuna mtu kule ndani. Sasa wenye walikuja kuweka kazi yao wanasema kuna uvundo hapa hivi ndani. Kuna uvundo. Ili nibidi niende kituoni cha polisi Rongo Kamagambo nikaripoti, ndio naona wamekuja wakarimu. Komanda marubila e sub-county Marongo Salima fundi no yango wach ni kaolero ni ringreno mabende poko yang malung'o ne osechako topa e kinde mabende jogwengo ne okwanye. Komachielo en ni lakteche mantiere tiegruok kata intern doctors moyo 300 ochopo e log tich mar migawo mar thieth ka bende gisundo mondo migi barupe maduoko gi tiegruok makamano. Lakteche go mawuok e counties mopogore pacho kae okwedo mokalo kang' mane jatenda migawo mar thieth Aden Duale okawo mano marucho ko barupe gi mag tiegruok kata doko ni ne gisechako tiegruok makamano e ute thieth mopogore kuom jumbe mokalo 3. Last week, and we're not going to tire. We're going to be here until the reinstatement. Even before, graduation has never been a prerequisite for internship. We want him to do the legal thing. We want to be served with justice. We are here to be reinstated. The internship policy, which clearly states that you are eligible for internship, provided that you have qualified, you have completed your studies. We have completed our studies. We are very eligible, and we are here until the CS reinstates us. Kwa dhi nyime ni piny owacho kwa jo Kenya ahinya to jodak ma Wajir mondo miyo konye kod nonro mar manager mar Huduma Center e bade ma Wajir County mabende wachore ni ne olale yo mabende poko yang malung'o nyaka gie sani. Jalupo gai mar obila Eliud Lagat owacho ni ogeno ni Hussein Mohamed ibiro yudi. Hussein ne olala tarik 8 mar dwe mar 7 higani manandala chiel tok romo mabende no bedo godo kod jatend migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku. Wakil mar familia ne Danstan Omari osayo piny owacho kuom temo pando nonro mar Hussein gino mabende apisi mar Jamin Buche okwedo mokalo.
What is happening is that the gentleman has yet to appear, but we've called upon anybody, especially what will happen. Wajir, you understand, and we ask you to give any information. Mbaka saizi, the matter is under investigation. I call upon anybody who has information about this gentleman to give it to the police. Otherwise, it's under active investigation, and we hope for the best as the investigation operators deal with it. Oganda jo Kenya mabende nolalo mwandugi genge magi etulo mana amar tok yiero mantiere kind higa mar 2017 nyaka higa mar 2022 ojiw mondo chiw nonrogi mondo mi sirkal ochulgi. Seneta mar kaunti ma Kisumu Tom Ojienda nyogolo lendo makamano ka olero ne kaolore gi winjruok e kind jatend piny Migosi William Ruto gi jatend ODM Raila Odinga, sirkal telo mokwongo biro chulo ji makamago. George Amulo nigi ler mathuth kauki kaunti ma Siaya. Nyaka ne nyithiwa tho e godruok manotimore 2017 yiero mokalo ariyo ne pok ochulgi. To sani sirkal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma inchowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter ke sani sirkal chulo. Gen Z mane goko can therefore find some place to get compensation. Those who lost their lives, those who lost dear ones will be compensated, including those who lost businesses. Mano seneta ma Kisumu Tom Ojienda ma ochiwo kwayono ka ofulo ni ofise osechako konyo jogo manowito ngimagi to kod mwandu e kinde tulo matok yierogo mondo mi oyud chudo. Senate office ma Kisumu wanoya office wa compile kata waloso list mar joma ne gigi okethore te. We will compile a list of those who have claims since 2017 and submit to government for compensation, because the agreement between Raila Amolo Odinga and William Ruto is delivering for the first time. Ngire Ojienda nowacho wechegi kinde manotelo e chenro mar Solomenda mar siro riwruoge mag mond liete mama binjo e kar chung' od bura ma Bondo ka jaod bura machon ma Kisumu Central Fred Ouda to nofulo mana ni koluwore gi kit kweto kod dongruok ma sani gisechako neno e pacho kae ok gibi wuok e piny owacho mar broad based. Ka ng'ato nohero Saidi dine gigonwa kura 2022 donge kamano ok nyal bukri ni wan pile kwa chung tigori kodwa kaskoro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro awere gi William ni koro dhi miyo wakom milion ma jochien koso ku miriambo Jokanyana mwane broad-based government. Tekni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tekni gichamo mandas together. Nyasachili Ruto mwamoya. Ruto nga maber saidi. To kochwanyo baba. Hawawe gi kanyo. Gisani William Mwadhigo mwane broad-based ongeloko. Nyasino benno yuari gi jachung' mar jagoro mongirore migao mar rita pacho kae Dr. Raymond Omolo, Charles Osako, to kod jasiasa Zak Masiro, maduto nosingo ikruok magin godo mar siro dongruok wa Keini to kod mond liete. Gimokela ka maduong' en wach mond lietege. Makawuono biro timo ne ma chakruok maru. Wabiro miyo wa special date modhi bire gi team wacha. Agenda PS maduong' en wach school, mar ariyo en wach kanisa, mar adek en konyo nyithindo mathindo mok nyal ma jonyuolgi samono weyo ka pod tindo. Ang'eni joma mine gi chandorega. Jogi tero nyithindo e skul, moko goyo maka, moko tong'o mana yiene ka tero e skul, chandruok nitie. To kuom mano wawacho imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Hey, Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Piny
owacho okwa mondo mi omed gero laboratories mamoko e mbalariany mondo konye siro somb jopuonjre mbalariany go. Jatend weche mag lony mbalariany Mazitek Esther Mwangi owacho ni gedo mar laboratories go biro jiwo dongruok e pacho kae kaluwore kod dongruok mar weche mag lony manyasani kata teknolojia e pacho kae. Labs that are well equipped to support innovations, especially in AI, robotics, machine learning, and we need equipment that are able to support or give the processing powers for these applications to be developed and put out there. So the government could come in and provide facilities or infrastructures that can enhance and enable the students to be able to continue with their innovation journeys. This could be state-of-the-art labs that are equipped with high computational machines that will be provide the necessary computational powers for these applications to be developed. Mana mabedo kilowa giko maga weche manyene yorno maradimba Galaxy chakito magethond weche mabende ne waikoni. Jakunyumula moro majegini 24 wito ngimane okinyi makawuono tok bugo mar kar kunyumula sinyore kendo ike gweng ma Uradi Masumbi sublocation e kachung'ud bura malego Songa. Obile sub-county Marongo timo nonro e wi tho mar jago moro ma ike ni e diere mar ringre neno yudi e lori moro ma ojuwang' e boma Marongo odhiambo manyoro. Lakteche mantie tiegruok kata intern doctors moyo 300 ochopo e log tich mar migawo mar thieth e boma Nairobi ka bende gisundo mondo mi omigi barupe maduoko gi tiegruok makamano. Mana mabiro kilowa giko mag weche manyien e yorno maradimba Galaxy chagi watudre koromo kanyo saa 8 kod sochiko ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Magone weche manyien e Radio Ramogi kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi, mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Magone weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni